nyithindo mobedo raised up. Magi ma jomo puonj ka gin joma nyalo bedo very independent. Iwuotho kode yani Yes, en ng'ama nyalo bedo in ng'ama nyathi mabedo well mentored. To jomoko sano dong they can just bring their kids up so long as nyathi ochiemo to awinjo pogruok mantie. For example, kuom ranyisi Mheshimiwa Ken, itemo min ni samoro an kata bondo to nyathi ni kiseme to an tek na oro pesa. Intek ni oro pesa. Kod nyiewo mana mandas gi bang'o kod timo mana ng'o samoro pesa oro ne 1,000 to en okawo moko gidhi gi video gitimo okay. Teka nitie moro eka nitie parent machielo ma en monitor nyathine owuotho kode. Mana gima kwa chako from the wadu ka nyathini podin mana kar samaki mkunje mana japuonj kelo cha ngali ang'ocha ngali mbichi to kwa yeyo marach to kwa Ken desperate ingeni simoka ngena ni diponi na fail kamoro nitie kwecho moro manyago chone Ken ni jatelo akwamo kama bolna alfabich king ngeso godhiambo atimi nade kiduoko to aromo gi Ken kibuye japuonj ana kimia mana madondo roma. Exactly. Look at that. Manya thima ni puonj. Awinji. Moro dhi maber. Kero dhi maber kabisa. Makato konyo in 1 2 3 development magwe. Compensate go gik mano kethi. Mat samoro fees to pokitieko. Jonyuol yude nade? In most cases nyithindo matimo maganja school gi gin mixed up. Ido kamoko gin ma bright. Moko bende gine na ma okojo moko to mana kaka through NGCDF. But you are not telling me through NGCDF. But you are not telling me construct nyithindo one. No, but I don't advocate for nikoro you punish the ingeni tegi ma luongo ni personal responsibility. Mana kaka japuonj no wacho. Kenya is a democratic Sani kigoni simu kene studio ka sani ni en central. How will you behave first? Definitely central, my brother. And yes. Can a court matter, but it doesn't always mean that everything must end in court. True, I know. You can go back and now. You know, we were trying to get to a point one and only nyithindo wango school. Example of utumishi. Yes. Court no say you don't nyithindo were they 8 or 9 were capable. No you ni negin called keto. Luwet gini ntie gini. Yes. Twin kaka janyuol. Koro wach niya. Idwa ni mondo miu waune ngima chato gidhi duogo japuonj. Yes. Ngima en ngima. To at least samo kitu CCTV to buru nyiswa ni ngane motimo. Koro wadhi pogo nyithindo maler gimonyo timo njore. Gima jendeke. Yes. Koro monyo timo njore. Such crop of kids again. Kana mapio kapo kibolo ne Mheshimiwa Ken. Chako wacho mokwongo. Motimo makosa mobedo proven kaje process bi rais. Mimi sikuogopi rais. Ngazo senator. Yes, Senator Bethu. Sama a whole president nyalo bedo addressed like that. Ma dano watch a TV. Nyithindo beti niginya gisimbe moko magi gikawgi watch a TV. Nyithindo beti niginya gisimbe moko magi gikawgi. I think the more race are seeing all these things. Gine no gigi. Koro mondo mi wadog chien. 1. Tough loss. Especially in Mawango school. 1. Tough loss. Especially in Mawango school. Okay. Number 2. Teka ni neko in the political line. In the political line. Failure mar enacting laws. Manyalo miyo nyithindo dong maber. Sama wuon I don't think ni kata mana wach mar gilgil manya timre gilgil utumishi girls. O kapar kada gosu bedo discuss before they follow. Of the National Assembly. They mean nothing well for Kenyans. Okay, honestly, they mean nothing well for Kenyans. Okay, honestly, these are life lost. Yes. You hear life lost. Yes. You hear them go to the parliament, they start debating. Get them go to the parliament, they start debating. Get which moko donji. Winjo. To they reformed on paperwork, but practically they are police forces. Okay. Look at vertically,
They are police forces. Okay. Look at what was happening yesterday. What was happening yesterday. Ningato wuotho to rwako suit to ting'o mabendera. Ningato wuotho to rwako suit to ting'o mabendera. Ngacha no liere sasa. Ngacha no liere sasa. Ano ting'o bendera ngo? Bendera ma in Kenya tenants. Nisa niko maki in ngama chulo single farel fadex chimo kulor ni dot edhi kondele kidhi report kondele idwa winyi town ka akeni renge dho ka kure idhi office ma kama where do you get all this money to move about? I'm getting it. Gik moko Work teach. Umaitira chako doki school. Nyako manyo golo kanye ni kende. Dugo kaka nyami. Okay. Nikech ich mondo mi make school tech. To be mapiyo piyo nikech sani wadich gi ngero ngima nyathi. Nyathi wuog ng'at moro ma is capable of developing the country to banyalo gerore kende. Koro mane gima expect ni chakre Monday jopuonj dhi bedo gi nyithindo especially manyo wang'o skute ka. Okay. Wuok kodgi one on one through department mar guidance and counseling. The principal ubed gi kamati mare kata kena loan olos kamkunji ne moro gi nyithindo gi uwe godo winje pachgi. Okay, mano dhi tero another story. koro atemo ng'iyo this thing nyithindo maka inthi utumishi manjo wang'o school gi. How do they go back to the same school? Manyo wengo. How do they cope in that same thing again? Mondo gimbe ngima gi seche moko obi obed ma some things happens in our life mar mondo mi okonyo we reach our destiny. Okay. They are game changers, they are lessons. Maybe it's also through this ne ginyalo bedo joma richo. And maybe they can now even adjust. Change. Maybe ka konyo mheshimiwa. Yes. Achako kawacho ni government no kao mzigo through the Ministry of Education ma Kenya. Principal all the heads mag sub counties below ni county directors and sub county directors jogo osemi expectation mar government. Okay. Mo expect ni skunde kia manyo wang marichoka mangi weche mang tek go. The principal gi kamati mage are very trans and getting fair. Yes. Manyo thilari manyiri na anyagora godo machopo national level. Exactly. For the first time in history, Mabolo girls utero nyithindo ariyo mochopo na cat girls in I think netball. And they're proceeding. Ringa boys gi menyo yuare new people coming into the arena. Because it means ni level of expertise in training is coming up. Okay. And people must learn and must embrace Next week. Exactly. I'm hoping that the school presenting 6 items. Okay. And also our scout team will be also going to Kisii. Amor kuwacho gik maskundu temo be maricho buwacho no. Mano riembi ebo. Also go to Molem. Not Molema, actually Uru Market. Oh, Uru Market. Jo Kibuye. Oh, Regio stage. Yes. Good, that makes sense, yes. Yeah, so doing that, Githorax Bikonyo, I believe in the management. Actually, Mano Nyalo Bedo Maber, but Gagoko, you are Nyalo Bedo, we don't need violence. Okay. Thank you so much. Kama yenye kono mgajong da koskal kanyo pramen koda ngwen bang sa dek konyango neri makawuono masino dong kanyo deka par koda uchiel to romo sa ngwen okinyi neri makawuono gi kanyo be mocho puwe giko chiro go mag somo weche mangi wacho kuro inyalo bedo kod gadier ni go mag somo weche mangi wacho kuro inyalo bedo kod gadier ni kange timore sama gitimore kako wachgi ange nyalo dugi mana e Kala TV kaindi kanyakla kore kako wachgi ange nyalo dugi mana e Kala TV kaindi kanyakla koda aftermath of the mandamano